Oboke okinyi makawuono janeno ma Lolwe Tv an Oboke adek kaendi abro miyi achiel kachiel kabo chako kod Oboke ma The Standard wach mantie kanyo en ni the cast of coalition deals ma koro en dhogruok mantiere wechego eko mag coalition kata wechego eko mag riwruoge mag duond od buche e pacho kaendi ene wach mantiere. Wach machielo mantiere Oboke gi kite mar ang'wen kanyo endo ang' ne yud ni $3,300 millionaires. Kenya ne oyudo jomoko madirom 3,000 ma sani koro gin dollar millionaires. Otene gin gi omenda manyalo romo $113 e accounts maggi. Kong'i mondo ma gintiere godo gik ma gintiere godo te mano koro romo nyaka kanyo endo ma koro iluongo ni gin dollar millionaires. Ma endi nonro mano ogol kod Frank Knight mano odiochieng' endo manyoro. Machielo en ni ang'o matang'a medi ang'e weche mag ito Oboke ni mar adek witness firebrand evidence in 5 million Obado graft case. Weche mag Obado pod dhi nyime kaendi mago eko ma giyware godo e weche mag mibadhi ma Migori e doho pod ni kanyo. Aneno wach machielo ka en ni 870 Kenyans knocked from dollar millionaires club are yet to recover. Mae wach mantiere bang' COVID-19 gi weche matek ahinya. Jo Kenya madirom 800 ne owuok ma koro omenda gi olwar piny, mano kata mwandu ma gintiere godo e piny mar 113 million. Mano sani e kaka iluongo. Aneno ka indika KANU olendo nomination mag KANU, koro kidwa chung' gi KANU, sani KANU oselendo, inyalo temo mar mondo mi ichop kanyo endo mondo mi koro ikonyri ka idwa ringo kod KANU. KANU en achiel kuom bende jogo eko mantiere e Oka, sani endi koro giikre. To gima mako dhoga ni jogi nitiere coalitions, to ng'ato ka ng'ato koro manyo mar mondo mi otim nomination mare en owuon. Ji te lendo, en ang'o matimore? Raila wacho ka ni Raila my vision on economy private sector. Raila nyolero mano endo lek ma intiere godo mar jiwo kange mag ohala e pacho kaendi. Mano e ler mantiere kanyo endo. To Oboke endi mar 7. The will of Kenyans will prevail in August 9th election, says Ruto. Eni Ruto sani wacho ni koro pach jo Kenya kata dwaro mar jo Kenya ema sani koro biro dong'i mano endo e yiero ma higa ni mar dwe mar 8. Kang'iyo wach mantie kaendi, war on Ukraine and its menacing impact beyond Moscow economy. Magi en lweny masani koro dhi nyime sani ndie lweny endo mar kind piny mar Russia kod Ukraine. Wacho ni koro gigo makoro bro hinyo oganda dhi ahinya moloyo mago eko mabo timre e kind Kiev, Ukraine kod Russia. Mano e wach mantiere ka adhi nyime pajo somo kod jondiko e Standard aneno kae makoro tiap kaendi. Neno ka ng'ato ting'o nyaka nyaroya pikipiki ting'o gimoro amora nyaka dhiang'. En wach malich ahinya. A boda operator transports a customer together with his cow at Lugulu on the Webuye Kitale road yesterday. Several cases of animal welfare violation are witnessed daily on the roads, but no action is taken on the culprits. Ng'ato ting'o nyaka dhiang' e pikipiki, bet gi dhere nogono oting'o to bet go e pikipiki be makara en joma tek ting'o nyaka dhiang' ibet gi pikipiki, dhiang' mangima, ok dhiang' motho ni ring'o, dhiang' mangima. Mago weche mantiere kanyo. Weche mag counties bende otiap kanyo, tie Oboke malang' mar counties. Ka wadhi nyime gin lendo malich ahinya mantiere kanyo. Abiro e weche mag tuke sani. Ler ma weche mag tuke mantiere kaendi kae matang'a medi ng'iyane chieng' ka Chelsea for sale, doubts over Abramovich ownership growth rather. En ni sani ndiko wuon Chelsea Roman Abramovich sani dwaro ma mondo mi koro ous Chelsea. Mane gima nitie wacho nyoro ndo uso Chelsea tayo olos foundation ma Chelsea ma bende pesa mouso go Chelsea go bro dhi kanyendo achiel kachiel. Mano e ler mantiere. Mago koro gik masani koro lweny mar Russia kelo. Ng'ata ma en ja mwandu man Russia chaka winjo ka gini tekne. Kang'iyo kaendi revealed the fixing of Kalonzo Musyoka. Sani koro Kalonzo Musyoka koro ni msalaba. Sani koro wach ni ogure to ang' oringa dhi kanye. Mano e ler mantie kanyo. The Wiper leader is in a catch-22 situation that pregnantly echoes his tribulation a decade ago during the last presidential transition. The question he is grappling with now is just how he boxed himself into the unenviable position where he is once again negotiating with the coalition partners who have apparently placed the two biggest political prizes out of reach.
mane wach mentiere. Kalonzo chon sani ndi oseling ahinya makoro chon ni koro nyaka odhi mana kama koro ang' notwage gi ng'ato giwinjore nikech oseling ahinya ka koro ne ji mang'eny kwa jipanga wacho ni usipojipanga utapangwa, mane ler mantiere. Wacho Oboke mantie kama machielo ni fury over Ruto's vote rigging claims. Oboke ni mara auchiel nitie wach. Speaking in Maryland, US, the deputy president and other leaders says different government agencies are trying to manipulate the electioneering process and appeals to the global community to intervene, prompting furious reaction from his rivals back home, including allies of his main opposition opponent Raila Odinga, whose claim he has sensed defeat and is laying the ground to reject the outcome of the presidential vote. Masani wacho Ruto nyowacho ni sani endi koro ok oyie gionge gadier ni sani endi ni yiero mwadhi ni bobedo makare. Kero wiye wacho ni odhi wacho mana kae ni US, koro wacho ni okelo tulo mang'eny ahinya to Ruto odhi mana ywak e piny ma US, ang'o moloso gigi ka to en owuon en deputy president, en ang'o ma koro en owacho, en ler mantiere kanyo endo. So mane wach Kalonzo no endo Oboke ni mar 4 kod 5. Oboke ndi mar 6 koro ne wach Ruto nogono. He alleges that plan also involves using blackmail, intimidation, and the criminal justice system to stifle dissent. Mane wach Ruto sani wacho kaendi. Deputy President William Ruto has sparked a political storm following his appeal to the global community to intervene and stop attempts to rig presidential election. The DP vote rigging claim during an address to a democracy forum in the United States yesterday sparked angry reaction from rivals, including allies of Raila Odinga, who claim he has sensed defeat and is laying groundwork to reject the poll. Ane wachimantiere nye Lolwe Tv Maryland jinyo kwere ahinya ni wae weche mawacho moko manono goeko. He claimed plan also involved using blackmail, intimidation, criminal justice system to stifle dissent. The Kenya Kwanza Alliance and UDA leader will face Odinga, the likely Azimio la Umoja movement candidate. Ruto odhi ywak e piny ma US ni hawa gini chal ni inyalo bedo ni ok dhi time maber. Idwa ti kod criminal justice system ma en doho, idwa tiyo kod mago ma bende gin bwogo ji kanyakla gi keto luoro kuom ji, ae bende gi weche mamoko. Ruto wacho ni mago gin weche masani ni kwedwa mondo mi oti godo mondo mi yiero kik bed maber. Nyolose gwenge go mag Maryland in the USA kamane entiere. Somani Oboke ndi mar 9 kaka jo Kenya 3,000 odonjo kaka manende club mar dollar millionaires. Mano e wach mantiere kanyo. Oboke ni mar 13 nonro manyo wuok nyoro sani endi manyo timo kod consortium of researchers on governance kotelnegi koda kamano CEO margi miluongo ni Charles Makolonde wacho ni koro kuom sani endi ka otim yiero e gwenge go mag Nyanza, Siaya, en gombo pod ntiere malo kod 40.6%, mopogore gi malo mancho timo ka endi juma mokadho mane loso e wach mar 79. Wacho ni Rengo biro bedo gi 36%, ai Charles Weno bedo gi 15%. James Okumbe ne yudo mana kura tamalo 1.8 kende. Goma Bay County Oyugi Magwanga pod otelo ka nitie kod 23%. Gladys Wanga luwe ka nitie kod 20%. Ai koro nitiere Isaiah Ogwe man gi bende gi 20. Gladys nigi 20.4%, Gladys Wanga nigi 20 kata mkona tamalo 20.4, tae Isaiah Ogwe nigi kwana tamalo 20.1. Kidero nigi kwana tamalo 10.3. Ae koro Mbadi nigi kwana tamalo 10. Kuom jogite Mbadi moywa goro miyo Magwanga pod ng'ama ji ohero ahinya e Homa Bay, to Ogumbo ema ji ohero ahinya e gwenge mag Siaya. Wabro ng'eyo ni to koro odhi bedo nang'o e nyime kae. Ka wadhi nyime and jitters as Odinga's make Siaya Kisumu race a family affair. Ntiere ywak kendo ng'uru nitie maduong' ahinya kuom jogo koma bende dhi chung. Oburu Odinga do chung kaka senator ma Siaya. Gini endo kelo ywaro kod ji mang'eny ahinya nito ya ka koro Raila wamiyo malo. Oburu gini koro mondo miyo we ji bende oyue kech gisebedi. Nyamin gi Ruth Odinga bedo mondo mi bedo women rep Kisumu County. Gigi te miyo ji neno ka gima koro en family affair. Ka koro kawo joka ng'ata achiel mokawo mofund kamoro achiel kamane siasa. Jowacho ni awene uru jomoko bende thuolo bende oyiere. Mano endo e wach mantiere kanyo endo. Nyalo somo Oboke ni mar 20. Ka wadhi nyime
Abiane weche mag tuke. Nenen tangaman tire weche mag tuke kaendi. Mabina na kelni kawuone weche manyien. Gor seek refuge in Western Kenya. Maya wacho mantiere Kogalo play Ulinzi in Kisumu on Saturday. Football Kenya Federation Premier League champions Gor Mahia have shifted their home matches to Western Kenya after the sports stadium management suspended the club from using Moi Sports International Kasarani over chaos. Mane wachimasani ndikuru nitire. Gor Mahia Secretary General Sam Ochola yesterday told the Nation Sports that the club will now be hosting their matches at Buhungu Stadium in Kakamega and Moi Stadium in Kisumu. He said that the club enjoys a huge fan base in Western Kenya and this promises huge fan base in Western and it promises huge fan base. He said that the club enjoys huge fan base in Western Kenya and this promises more revenue compared to Nairobi where the fans are tired and are always rowdy. Mindie Samu Chola ne oloso kanyo endo achiel kachiel kod Nation TV. Inyalo ng'iyo aneno ndike kod Cecil Odongo mosiepna. Injane kaka ne Samu Chola oloso kanyo endo achiel kachiel e weche go eko. Ka wang'iyo weche mantiere the Star kaendi any democracy in Kenya is on trial. Ruto tells US. Ruto no wacho US kuja ni sani ndi koro demokrasia mar Kenya ni tem maduong' ahinya. Mane gima nowacho nikech sani koro no kan tigi madhi timre moko ne kare. Mago weche masani koro nitie kanyang'eni wachi ndi ang' no ol kuom Ruto wache ndi e iye kaendi. Ene wache mantie to Oboke ni mar 4 nyaka 5 te. Raila champs Nakuru as he begins marathon rallies in 7 counties. Raila koro dhi nyime kod mago kuma gin campaign ne counties abiriyo mabende koro nosechake achiel kachiel. Kang'iyo komachielo kaendi bende en mana ni koro Pajosomo kodi ondiko ano ka Filigona Oyugo ndiko ka Filigona wacho ni ever wondered why happily married men are at the top of the most attractive men list. Be ng'eyo ni jogo eko mosekendo chuo mosekendo gine chuo makoro nyiri nani gine nyiri mane sawa moloyo chuo mapok okendo. Ang'eni maendi ji kaka Alphonse mantie kama pok okendo koro winjo malit ahinya e chunygi nikech koro ok oyiergi kod joma nyiri. Mae kaka ne Filigona wacho a good man is a married man. Mane wach mantiere kanyo endo. A lot is said about single women, divorced women, old goods, used goods, damaged goods, all in an effort to shame and blame. They are good goods if you ask me. And I think the hullabaloo is to distract us from actual problem. Them men who cannot, for lack of a better word, keep women. Mane wach mbwana. Have you ever wondered why happily, I know this is relative, married men are always at the top of the most attractive men list? God likes men who can look after women, so he gives them more. Maneka Filigona Nyasaye wero chuo manyalo chiwo ne jomoko, omiyo mane Nyasaye miyogi mang'eny mondo mi gichiw bende ne nyiri. Damage good. What is en nikoro Zari Hassan oyudo dichuo manyien ma sani koro wacho ni koro heartthrob mare Zari Hassan sani koro nigi ng'ato manyien Yemi Alade oyier kaendi kaka jambetre manendo mar It's Up to Us maendi mabende sani endi en wach mar Africa. TikToker Kinuthia keen to retain a woman character. Kinuthia dama mondo mibede kaka dhako mane gima thage. Kinuthia ni endi enotiko rwakare kaka dhako gimora mora. Why Darasa took a break after muziki. Sani koro Darasa maen jangolo mar Tanzania wacho ni na okawo thuolo matin mayweyo koro oduogo. Give me a break. Jurgen Klopp, Liverpool manager, plays down talk of quadruple. Sani endi Liverpool nyoro nye odonjo e quarterfinals mar FA gotieno bang 2-1 kane giloyo. Sani koro wacho ni samu Liverpool nyalo kawo kombe gi te. Koro wacho ni weya uru komondi aywe, mano ok en wach maduong' ahinya. An bende wacho ni weya uru waywe kaka jo Liverpool nikech odona kombe gi wakawo achiel kachiel. Sani koro wan e quarterfinals mar FA. Who knows, mabe wanyalo diyo kaka nywa diyo Carabao. Life dhi mbele, pod wane Champions League to wantiere bende e hunting mar English Premier League. Nyinga en Niko Okelo wayware kodi kawuono nyaka ang' seche mag otieno. Antie gi daka chana ma ang' no chopni kanyo endo. Antie gi weche manyien ma bende akelo ni achiel kachiel chakre saa 5 okinyi masani kod moko mang'eny ahinya kanyakla gi twak e weche manyien. Wami nyaka mano bende en nonro mar Homa Bay County kaka orengo. Erokamano masani.